Machiegni ahinya ne janeno mar LTN kamoro amora ma intiere e piny mangima bende ineno e wang' liechni. E sechegi wantiere kod chenro mar Othin Othin kama wadhi winjo anena weche mathoth ahinya kotenore to kod gik moko kaka onego ka itimo ei oganda Luo. Wan gi jaduong' Ogongo Yano mano ogai mar Kajimbo kendo jalup ruoth ogai ma Nyakacha ma wantiere godo e odiochieng' mano ma kawuono omiwa nena mathoth ahinya. Machiegni ahinya jaduong'. Erokamano nyakwar Ojuok. Nyakwar Ojuok, Lolwe TV kelo ne joneno chenro mar Othin Othin ma sani wasebudho kapok wawinjo. Omiyo arwako jotene mag Lolwe TV, joma ohero chenro mar Othin Othin kaka Nation Owuor Obuya mar Kajimba Lara Lodwa, Tobit Matieka Makagola, Silvanus Odier Wuo Achola to gi jaode min Tom, Michael Bolo Lela gi jaode Nyagem. Mako juok magi joma ok lewne Lolwe mar Lolwe TV. E kaka Dundu Wuo Molo, Agutu Kowinga to gi Akong'o Wuo Nena. To moloyo John Lomo Dawo Jakuredo mano jakom mar Mbita BMU. Warwako gi e chenro ni mondo giwinji, mondo gibedi ka ging'eyo ni kend dakuon kuon. Dakuon kuon. Nyakwar Ojuok, kend dakuon kuon mitede kuon. Kend dakuon kuon ma ru piny ka ru piny irenje kendo kitede kuon. Kend dakuon kuon ma thone ema gole kendo koso chak tede kuon. Mano e kend. Nyakwar Ojuok, kend dakuon kuon moluor rito ok tuggo itede kuon. Kend dakuon kuon moher ichwero maler ok ruki titede kuon. Ing'e gima oruko? Gima olil. Kend dakuon kuon mogen ikano maber kik tore tam tede kuon. Kend dakuon kuon. Nyakwar Ojuok, kend dakuon kuon mak tede gima chielo mak mana kuon. Mak mana kuon. Kend dakuon kuon mak moro machielo bede e dire nitede kuon. Kend dakuon kuon mak ng'a chielo kwami notede kuon. Kend dakuon kuon. Kend ot mongirore nyakwar Ojuok midake ok dare nyaka chieng' tho. Kend ot mongirore ma ok muki be ok mukre nyaka chieng' tho. Kend ot midake kongirore itho iwe kongirore siko kongirore nyaka bang' tho. Kend dakuon kuon. Kend ot moger nyakwar Mbaka. Tend ot moger nyakwar Mbaka e wi lwanda ma kata yamb ang'o ok yuk ruomb piny. Kend yiend det ma pudho tek ma kata itek ka Samson wuod Manoa ok inyal pudho mapudhre. Kend thuon pacho ma kata ongo ating'a ok yudh ting'a go malo fugo. Kend akun kun nyakwar Ojuok. Nyakwar Ojuok, kend ot mongirore ma kiseko gero tiikri mar dakie nyaka chieng' itho. Kend ot ma kuseko mole nyakwar Ojuok to uikru mar sike nyaka chieng' utho. Kend ot ma kosegero mole nyakwar Ojuok to onge ng'a wuok weyo wadgi nyaka chieng' tho. To aneno ka joma tindo tugo gi kend, kend ok tugo. Kend ok chiend ayieya. Chiel ma kosechiel tinyalo tug atuga sama oher. Kendo ok en kiru mojonga ajonga, idak e kinde machuok, idari adara kaka oher. Kendo ok ichal oland tiang' mojonga ajonga wuore apoya nono koseger. Jakor Ojuok, Kend alap ma tonge dirore kik mole gi kuot mochuogi gi pien mayom yom. Kend ataro ma yembe gapaka gerie kik kwang'e gi yie mochuogi ma weth weth. Nyakwar ojuok kend kendo ma mach kaknie kik tere gi dakuon mochwe gi lowo mareprep. Kend dakuon kuon. Omiyo kend nyakwar ojuok non malong'o chon ma kong'e bang' kend to tungo keny. Kend non yang chon nyakwar ojuok mochido ma koyang bang' kend to ketho keny. Kend non fweny chon ma kofweny bang' kend to wuo keny. Omiyo kend ng'a mole opar kendo par nyadiriyo kod ojuok kendo ok tuk wahia. Kend ng'a donje opar mopar kendo opar nyadidek kend ok en tuk jopidi. Kod ojuok kend ng'a dhiye opar kendo opar mochak opar dinwoya kend ok en tuk jokwath. Kend dakuon kuon. Mano e wach ma bende koro ne wang'iyo kawuono ahinya. Wan kae kod ogai mar Kajimbo, jaduong' jaduong' Ogongo Yano ma bende oleronwa kae mathoth. Owacho ni kend dakuon kuon ok en gima ihwalo godo. Mano ema bende wantiere godo kaka bende chopowa e tielo mano mokwongo e chenro ni mar othin othin e LTN kama bende tayo chenro ni iluonga ni Jesse Makojuok. Wan kae to kod jaduong' Ogongo Yano. Bang' thuolo machuok kende wachak wadhi nyime to kod tielo mar ariyo ka wayudo puonje ma kamano. Erokamano Nyakwar Ojuok. Machiegni kendo ne janeno mar LTN e chenro mar Othin Othin, wan gi jaduong' Ogongo Yano, ogayi mar Kajembo kendo ogayi mar Ruodh Nyakach, jalup ogayi mar Ruodh Nyakach bende wantiere godo kae. Ne wan e kidieny mano mokwongo kendo wadonjo e kidieny mano mar ariyo. Jaduong' ne wang'iyo ni kawuono ne wang'iyo ni en dak en kend en dak dakuon kuon kend dakuon kuon Kend dakuon kuon nyakwar ojuok. Nyakwar ojuok puonj puonj mag othin othin. Nitiere jodongo to gi jo pastors makonyo lando puonjni kuma gintiere. Omiyo arwako missionary Reverend Shadrack Amoke, Pastor Tom Ogoya, magi joma konyo lando gika gin e pulpit. Pastor John Oulo Duwa, nyakwar Omogi, mar Wakula Mfangano. Pastor James Ouma Nyang'oro, mar Voice of, of Salvation, Healing and Salvation Church, be Mfangano. Wachak arwako Bishop Matthews Okoth Angira, nyakwar Osungu. To mogik, kuom jo pastors makonya lando wachni, arwako Suba spiritual leader, Suba spiritual leader, retired senior chief, Suja Abenego Odiembo. Jodongo mag Nyakach, Elders Development Group, ogai 12, e bwo ruodh ogai margi Jack Okong'o Obong'o Soklo Kobango Sei, to gi ogai mag Kano Oganyo, kotelnegi gi evangelist Bishop Agudo Nyangaga. Gitem lando puonj mar othin othin mondo joma tindo ong'e rieko kaka ibedo e pinyni. Nyakwar Ojuok, kend yudi ng'ong'e ng'a ber. Oyud ng'ama ong'e ng'ama ber joma kendore. Onyis moro ka moro sigand moro. Kend nwang' ng'ong'e malong'o joma okendore. Joma kendore. Okone moro ka moro chal anyuola moro. Kendo bed ng'ong'e maler joma kendore olune moro ka moro kit gundu moro. Koro ojuok kend ka onge nonro malong'o motime to ok bare ma koro rome gomoro. Ing'e romo gomoro? Kend ka ok ofwenyie mopondo chon kapok okendi ok lew ma koro rome gi wi pi. Kend ka ok odhiye mos nyakwar ojuok oriknie to ok tony mako rome gi mako lwer. Kend nyakwar ojuok mirikni go tang' go. Onyalo bedo kend migeng'e mak ong'e to rucho keny. Kend mirokni go nyakwar ojuok chijgo mano dibed kend mipande mak ofweny bang' kend to ketho keny. Kend mokasruok go wek morgo nyakwar ojuok mano kend ma gikone nyaka dhi ywagi ang'e. Kend kik chia wang' chia chwech ema sike wich jaber jaula jaber nigi ula mogundho ni laki irambanya laki okom koganda ni rambanya nyaka piny nyaka malo ni mano koro ketho wi nyako koro nyako dhi ne wuoyi nikech kend kik ng'iye chwech Kik ing'i chwech. eh kik ng'iye chwech eh be kend kik ng'iye mwandu nyakwaro nyakwaro juok eh ni mwandu mindure wiyi gi piny bura loyo nyakwaro juok mwandu ok idak kend somo kik ema piethie wich nyakwaro juok eh somo pogre mabor kod dak ni nyako dhi mana wuoyi mokendo wuoyi be nyony ma nyako mokendo ni kend ne mong'iyo mano ok dak kend weche hera nyakwaro juok mag riethruok kik las e wich ing'e laso wich ng'ama olaso wiye ngeche en ng'ama koro bedo kod pache olal nikech nikech itimo nade nikech ipuoye e, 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 pach e makuskus e weche mag mag rithruok mag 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 hera kik time nade ema ema kik las e wich ni hera mudho eh hera hera remo eh hera muofu hera hera remo hera mudho nyakwaro nyakwaro juok hera mudho miyo nyako tedo kama lich ne ng'a lich ni kata lich to ok lich kwaro juok hera remo keto wuoyi sange wuon nyako nyiek min nyimine bedo nyimine bedo bedo nyiwende nikech hera mudho hera remo koro mi muomori amuoma Sange wuon. eh obedo sange wuon Eh, mano wuoyi. eh wuoyi Nyako bedo nyiek min. eh nyiek min kato nyimine bedo nyiwende nikech nyumo nyum nyum kod jochathore e nyombo e remo ko e remo gi hera mudho omiyo omiyo ging'e ni to gitimore nade Nyakoro juok kendo weche hera mag oyuma kik mere ji. Nasika pari apara ma ok anindi ok achiem. To ok ichiem nade nyakoro juok to dhok mit chwa ich lukni del pichni ng'a ok chiem be bedo machwe. Ni wuondo nyako ni ok inindi ni ok ni eh, ni ok ichiem ok inindi e chwe nade ka ok inindi ok ichiem nyakwar ojuok eh ok nindi ti kodi niya ni siki leki nun kanyachiel ng'a nindo ng'a ok nindi chak leki kendo nun kanyachiel nade mago weche manono mag, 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 mag hera ma kik eh, kik mi ji pachgi lal nyakwar ojuok Kend aromogo to yiena. Aromogo to yiena. Aromogo koyiena kawo arus higa bor nyakwaro nyakwaro juok. Piero pendo yiech. Ochom doho ji were. Oyiena karomogo. Wacho ni weche sigo mag arus ma gisingore go ni mondo chieng' ok giniwere. Ni mago weche jadolo ma jadolo wacho to onwoyo. Mago mago ok mone ah ok mone weruok. Wayudore to wakendore nyakwaro juok. Tielo hera gi lep arus bang' arus. Go sanduku, eh, go sanduku, go kiful. Hera ogo, ogo kiful gi lep arus bang' arus e sanduku. Onge hera ot. Nikech kano kano gi lep arus go e kiful kucho. Mana wayudore to wakendore. Joka classmate mokendo ni classmate nyakwar ojuok kawuono in kiny moro ruye machielo kidi lok e ot ka kit ng'ongruok joka classmate eh, kukenduru classmate wakando duond ot nyakwar ojuok koro manki danki mafi magi ayenje madirore e ot nyakwar ojuok nyakwar ojuok joka yia mit Gaset emisomo e ot, radio emineno, TV eming'iyo. Ng'ato ok ng'am gi wadgi. Ero rumo, e ero go kiful gi lep arus e sanduk. Eh, onge ng'a ng'ama gi wadgi e ot nyakwaro nyakwaro juok. Joka workmate. Ng'ech iloko pien ipogo gi nyodo achiel. Koro so what after all? Emibolo emibolo e ot. Nyakwar ojuok weya. Joka weya kama ninwang'a. Eh? Sambiru lako jogore gawayo. Gigi ojur oko. Oriembi ot. Nyakwar ojuok jokumolo mayaka. Kose kose yak te. To koro pala kuk. Lisasi tip. Tol ila liere ngut. Sum ngwot orwo. Thur wero. Mano joka Omolo Mayaka. Oyaki gigi otieki koro mirima omaki pachi olal ikecho ma koro ideri igori gi, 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 gi lisasi onge tiende mondo idag nikech orumo tep to be ok ne kama ichako iyude kendo. Nyakwar ojuok ng'o kendo akenda ni ji kendo ong'awo komo e lop ongoro kothe buogo ok ti. Ng'e lop ongoro? E lo motwo ma ma ma, ma ni dhi ikete kodhi e, ni ok ti. Mano mano ng'ama okendo akenda ni ji kendo. Ng'ama okendo mana ni ikendo. En ng'o komo e kind buya, kothe ner tal koseti. Inyalo paro kaka jomuma be wache. Eh, olal en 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 hera mok ok siki ok ok ginene. Ng'ama okendo kong'e ni kendo nyakwaro ojuok. Mano e ng'ama okom e lowo mopuch ma kothe dongo bedo tiep. Nyakwaro ojuok ng'o kendo kong'e ni okendo e ng'ada kuon e lope nwang' to wang' mochiek. Ng'a lope nwang' to wang' mochiek nyakwar ojuok ema siro apaka mag keny siko e keny. Nyakwar ojuok ng'o siro apaka mag keny osik e keny mane dakuon kuon masike kendo nyaka chieng' moro tho. Koro ojuok puonj ni obed puonj ne joma dongo kendo ne joma tindo mondo keny kik bedi ni joma tindo kendore Monday to Friday giwere. Eh, ji kendore Januar, December ok yud kapod gikendore nikech gikawo ok ong'eyo kata kana ni ji kendo nyaka nyaka ojuok. Omiyo kend dak kuon kuon. Oh, kwatieko oh, juma manyien wabiro dhi wuoye dhano dhande. Omiyo kapok watudo kuno, kapok watieko, waoro mos ne johera, johera mag Lolwe TV, to kendo johera mohero neno puonj mar othin othin. Kaka jooko lweny mowuok Waiganjo, Jim Jakobong'o, to gi Barak Olik, oh, nyakwar Ogodo. Oh, wachak waoro mos ne Ochilo Marembo. To kokalo wadgo Remo gi jo Karutha te men jakomgi. O Peter Owidi Omer gi jaode Nyagoro. To mogik Majanga Thing Choke Kong'o gi nyakwara man Jaweta mag Delta Kenya King. Gin ema koni ni wabiro dwaro mondo gilosnwa weche mabecho, gimbe giwer wende mapuonjo ji mondo ji opuonjre kaka othin othin be puonjogi. Erokamano Nyakwar Ojuok. Erokamano ahinya mana kaka iwinjo janeno mar Lolwe TV. Kawuono ne wang'iyo kend dakuon kuon. Puonj mathoth ahinya bende wayudo. Ok en mar jogo matindo ma samoro chano mondo okendi kata jogo mondo ochan otim chak ngimagi. To en ng'ato ang'ata ma bende osedonjo e keny kod jogo ma bende joma dongo nikech samoro nyithindgi, nyikwagi gidwar dak e yono makare ahinya. Magi wayudo duto te e puonj ma wayudo sani othin othin gi jaduong' Ogongo Yano mano ogai mar Kajimbo eh, kendo omiwa puonj makare ahinya. En puonj ma bende biro miwa juma ka juma to mana kikete LTN ma bende wabiro miyi e chenrono e yono makare ahinya. Mane tayi e chenroni iluonga ni Jesse Mako Juok nyaka juma manyien kendo uh, goni erokamano ahinya kuom kete LTN oriti masani. Erokamano nyakwar Ojuok.